ka wantiere kode achiel kachiel ka wanyalo yude. James Mwamu, sani ka intiere kanyo kendo nyalo mana winjowa kapok wadhi e kaunti ma Homa Bay, inyalo mana leronwa ni nyaka sani okenge gi duto nitie gigo mabecho, gigo maricho mantiere iye, kama piny Kenya osechope sani. Sirkal mano mane nitiere telo e higa mane weche gi mag Sabasaba notimore, gin to ne gikawe yo machalo nade, kata ne gi react e yo machalo nade kotenore kod romo magalamoro mano bag Kamkunji. To kinde gi bende wanya neno sirkal ka nigi horuok ka kweth makete tesre obago rombe machalo kamagi. Aparo ni ndalo mane Sabasaba mano 1990, sirkal mane nitie ndalogo ma Daniel Arap Moi notamo ni romo kik bedi, mana kaka koro sirkal mantie sani ni bedo atam ni romo kik bedi. Ting'e gimomiyo ne jo Kenya odhi e Sabasaba ni mondo gibed gi thuolo, kendo katiba wacho ni thuolo mar ng'anyo en thuolo mochiw ne ng'ata ng'ata manyalo ng'anyo kendo nyalo demonstrate. Gima ng'ato penjo ni to meaning mar Sabasaba en ketho gi ji, mano ok tier Sabasaba. Sabasaba ne en chieng' mane jo Kenya wacho ni wadwa yudo uhuru mar ariyo moloyo uhuru mane wayudo 1963, nikech oyud ni jotelo mane telo ne Kenya ndalogo ne hinyo jo Kenya ahinya. Koro sani kaka koro uchumi osebedo machalo kama, emomiyo koro jo Kenya dhi oko kendo wacho ni wadwa wacho kendo wadwa oro ote ne sirkal mantie sani ni ok wawinj maber kendo be ok wayie gi policies mag sirkal mantie sani ni. Koro ok ane pogruok e sirkal mane nitie ndalo cha. Gima pogruok mantie ni sani wan gi constitution manyien. Constitution manyien gi koro wacho ni koro kata mana court nyalo wacho negi ni kik utam jogo dhi romo, wegi wiromo to kik giketh gi ji. Mag paro no gi kanyo en paro maler ahinya, wacho ni pogruok mare bende nyiedhore lela e kinde ma intiere kar kacha. Wadhi e kaunti ma Homa Bay, tuda kacha kod